Pi en ngima kendo piny mangima kawuono ne dhialo odiechieng' mar pi. Ka thor wach en jiwo dongruok mag dag pi mawuok e bwo lowo. Mae biro e kinde ma bombe koda gwenge pacho ka osebedo gi riyo mokalo mar pi kaluwore kod oro ma bende osemiyo aore moko oduono. Nok mar pi koro niendi omiyo oganda mawuok owuok oko ka gisundo telo ma ochung' ne keyo pi mondo mi oresgi. Ripota marwa Judith Omondi miyowa chal mar weche pi e boma ma Nairobi ka. En kor juma to jodak ma Mbotela nigi ting' manyien mamono moko kuomgi dhi e tijegi mapile. Riyo mar pi chiewogi kendo monogi nindo. Riyo chorogi nyaka e geng apaya ka gidaso nyaka pi modho. Koro watuomo pi e mtaro. Mtaro ni gi health masani ok ber kata matin. Sewage ni kanyo, pi ni kanyo, to pigno kwasetuomo, ineno ka ng'at motuomo chande botuomo atoma to modho. Ikia nodhi affect e nadi. Nok mar pi omedo pek ne jodak. Ndalo ma pi ok bi, wanyiewo ga gi pesa mang'eny ahinya. Nikech ka in gi family maduong' inyalo spend kata 300 a day. To samoro iwuok idhi uso skuma ni iyudo 200. 200 idwa pogri gi japi, idwa nyiewo gimoro e ot, ok rom. Midhiero ma kamano okwako kuonde dak mathoth e boma ma Nairobi. Jodak ma Nyayo kawuono oluwo ndara ka gibago ng'anyo ka gisundo piny owacho mondo oyawnegi pi. Giwacho ni pi pok ochoponegi kuom dweche. For over 5 years or more, we've always had water shortage. We believe it's artificial because Nairobi Water, we've had several meetings, board meetings. It has never resolved to anything. As a matter of fact, we actually share a WhatsApp group with the MD, the operations manager, and the regional manager. So they are aware of every step of the way where when we receive water and we don't receive water. Ka onge pi to kwa vote, ka onge pi to kwa bi vote, ok wabi vote, hatupangingwi, ok wabi go kura ka ok kelnwa pi, wadwaro pi. Nok mar pi to nenore ma oyawo freji mar ohala ne jous pi e bombe. Kevin Osuma en achiel kuomgi. Mkichimba visima hatutapata pesa. Sasa ni kama kuniambia niende ushago, utasikia na mimi sitaki kwenda ushago sasa. Sasa nafurahia tu maji ikose throughout ndio nipate pesa. Ka piny mangima hingo odiochieng' mar dhialo pi, jokanyo jiwo dongruok mar pi mawuok e bwo lowo. Piny Kenya pok otimo maber ahinya e chenro ma kamago. Kata obedo ni oganda mathoth nigi chandruok mar pi maler, jomoko ni kode sama gidware. Ageta en ni bende gitiyo kod pigno e yo makare. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.